Kapok iwuok e odi ni idhi ng'anyo, nyaka ipenjori ni nadhi ng'anyo nang'o. Ji ng'anyo nikech gigo mopogore opogore. Ok anyal wacho ni nikech koro ni jaluo kata piny luo osebedo ni yudo gik mamit mit kowuok e lwet sirikal to ni koro ni jaluo nyo onge ng'anyo. Nye nitie. An ang'eyo yawuotwa mang'eny e kor boma kama nyo ni e town ka gikone ging'anyo. Nikech awacho ni ng'anyo en chiro. Kaluo adiera makende en ni wanene gigo maber ma sirikal timo sani. To VOJ, George, adiera makende bende entie ni sama ng'anyo en chiro kamano. To ng'ato biro ka to konwa ni bwana, kawe uru 2000 2000 ni ang' udhi ugona nduru e town ni Ruto must go. Donge wamedo godo gima wan go? To wadhi adhiya. Wato timo atima top up to wadhi adhiya to wakoni wan kang' nwadhi to kama e kaka wawuotho to picha mako wating'o gik momiyo wan wating'o to watimo ang'o? Waduogo adhiya. Ruto no bochako luongi kata ng'ate moro bochako luongi ni un udwa ng'anyo ahinya. Biuru ka. Uchako umedo maun go. Emomiyo nakoni ng'anyo ni en ohala. Ineno? Yes. So sami wuok cha nidhi e ng'anyo nitie gima teri. To adiera makende wan jofwambo wang'eyo ni tek mondo iyud ng'at mawuok awuoka e ode ni koro ni en gimoro ochwanye nodhi e ng'anyo. Nyaka ubed mobilized. Ng'anyo nyaka ubed mobilized. Nikech inyalo ga wuok nidhi tin ikia kuma ji dhiye. Samoro kumiwe ni ji ok dhiye cha ema ji timo ang'o ji ochom. So nyaka bedie ng'ama mobilize u. Emomiyo ineno kata ka en e mbui ka to giwacho ni gin leaderless, gin tribeless, gin ang'o to gin gi hashtag. Koro ging'iyo hashtag gino to hashtag ni koni twendeni tunakutana Kimathi Street. Hapo Nation Center. Ti bende kiwuok nikech ineno ka gik matimogi ok ber ni tidhi Kimathi Street tichung' tirito. Koro ibiro neno ni Fred nya neno ko retweet gimoro, Fred nya neno kondiko e Facebook to en ka kara gini koro watimo ang'o? Tumosoru tung'eru. Te ka ang' ubiro to jogugo miyou placards tuchako wuoth tudhi. So gima tero ng'ato e ng'anyo en emong'eyo owuon, en emong'e kuma wuoche diyego, kata en emong'eyo ng'ama okone ni bi wadhi. Ng'any kaka idenyo. Bas. Emomiyo ng'ato bro wacho ni oni joluo sani koro noling' to jokikuyu ema wuok oko to an ang'e joluo mang'eny manyo nie ng'anyo ni. Grube u kata mana mag anyuola ka un nitie, nitie jok mabro konu ni gin to one term siku zote. To bende ukonegi ni iluongo nang'o kumi bila break milele na milele. So mago nitie. So emomiyo ka ng'anyo owuok kamano to gidhi. To bende characteristic mag ng'anyo e thurwa ka luwre gi ni ng'ama pingo serikal sechego nikech awacho ni sama ng'anyo nitie to ng'ato bro tiyo godo to wacho ni donge nyi ineno kaka joga nyo owuok. Ipimruok godo ngufu moro mar siasa. Emomiyo nyi neno gima Fred wacho ni nitie kuonde ma traditionally ka ng'anyo luonge boma ka to nyaka wuogi. Okay. To Ken bro wacho ni nitiere picha manyo biro manye Kiambu Road mapok nonega ka ji wuok ka biro ng'anyo biro Nairobi nye nitie. Kigo mbaka go obila gi to gibo koni ni bwana wan kwa pango nega maandamano gi Thika Road, Kiambu Road ok bed ga kata e pachwa nikech wang'e ni ok bi timore. Senior J make maka gi kanyo. Make maka gi kanyo nikech